To wach mar resources ni onego kete kanye resources miwacho ni pesa maonge ni onego many jo tich mag NCIC mang'eny mokalo mantie kose manyo jo ground pesa ni onego kete kanye CIC mondo kony. Ang'eni tijwa maduong' ahinya kuom tijwa en kelo peace. Wakele gi cohesion tiende ka ji oriwore. Kendo wadwa ng'iyo ni gimoro amora matimore nitiere sufficient inclusivity. Tiende ni ineno ni gimo involve ni timore kama idwa ni gimoro timre. Kendo diversity, joma nigi ng'ol kik wasegi nyaka gibed achiel kuom. To allocating sufficient money nikech gigi duto kotimgi kendo gi program mar tijwa. So there must be sufficient money madhi kamoro amora ma koko nitie. To kuonde ma koko nitie gi koro kwachik election kama ma koro chiegni ni koro gichako bedo mathoth moloyo mondo ang' ibed able to dhi moro ka moro midil gi mitieki miya makare take time. Kanye moich resources nitiere. To kuma ila mane minyalo mi joma nyayo lweny mondo mi kuro wach ni obed ni warumo dichiel. Dang bede ni nyalo chopo kamoro makata joma laro kombe go ikwero ni in ka lweny owuok kama intie koro inok yie ni mondo mi lar kom. Eka mondo ji one ni wach ni kare en gima nyalo hinyo ng'ato. Ing'eyo wasemako ji mang'eny. Amoka panu ng'eyo. Iyudo kodhi ogonygi. Nitie jomoko manowacho ni mara mogweng' ni madowadowa thothi mchalo kama. Golu joma kiko madowadowa. Kisewacho gima kamano ne jopiny ka gichiwo pesa. Ting'endi lweny ochakore achaka. Koro wan nyaka wane ni gima kama ok otimore. To joma kamagi wasekata mak moketo sufficient investigation mo expose gi. To ka gisewacho kama chako yudo ka weaknesses in the process chako wegi. Koro sewegi to koro ng'e tijwa chopi miyo ok wane maber. To aparo ni kama koro wadhi wasewacho ng'eni gima duong' en lot of dialogue discussing issues matheko gimoro jong'i what they are. Nikech kwawegi waling to ji biro inego ji kama no good news what happens. To samoro expose action must happen gi jomo mi power to take that kind of action. To role mane kata ting mane ma jopiny bende koro seche muwuoyo kodgi mugo kodgi mbaka ung'iso gi ni un kaka jopiny ma e ting maru ma umbe koro onego tim nikech gini ok unya timo kendu kaka NCIC jopiny onego tim ang'o? An gima kwa jopiny gibed joma gibed police ma gigwe wangi nin matut ma kidwa tim gimoro ma mauntie kik yie timre kama gidak. For example, jomineno kelo lwenje mathindo thindo moro iting'o gi gapiko to dhi kamoro to dhi owe wach manochan mondo koko bed kanyo. Koro mae wacho ni jopiny nyaka kwer ni gige ma gin oro gitim gik momiyo gin kodgi e yo maber ma ok kel kwe ma ok keth kwe. Kik oketh kwe wherever we are. Ka jopiny odagi to ing'eni kata mana joma oyiergi onge gima ginyalo timo. Gibiro bedo kata normal. To kawa bende moro kech moro nitie to ichiwo pesa to chak kel weche machendo wadhi mna nyime that industry grows. That industry dhi mna nyime nikech obedo fuel financially. Mago e part of the thing. Nitie role mar jopiny emo yako ni kwa dhi investigate kama wachek kaka nite wan gi wach border mar Transmaracuj gi jo Masai to gi jo Kuria moa Migori to wayudo ka gweno ero nitiere kuomo sika nyaka ne giwakne jo Kuria kwalo dhok moa ka Kipsigis
To jo Kipsigis ka bende wacho ni gidhaw gi jo Kuria. To ni jo Kuria nigi access kaw kata ammunition across border ma Tanzania kujo gibiro disturb the peace koni. Koro gini dhia on all the time. Gimarach ni the Borans kosetimo timbe maricho. Iyudo ka nitiere joma tero gi e shrine. Mawuok kodgi maber kaeto cleanse gi. Ka ise cleanse gi to duogo en koro thrive ni ikelo destabilization of peace. Magi gin acts ma ok wayiego kendo wasemeko very clear. Onge tiende bedo gi kindwa ka mapako ng'ama kelo lweny kinde taduto e kind oganda giwegi. Koro magi be why expose those kind of things? Can we make sure the government need all the information to take action against people like this? Try to quit more. They already release the area but release the over 62. More almost say to him, police cannot help because police will be going around. Indicate that kind of instability. Okay. Kuro, the role Nikumo one kaka to meet power, man investigating and creating peace and moderating between people on a peace of idea. At the same time, the political class usually is the big elephant. Always, even at the end of the day, what end up in people, either current politicians or coming as politicians, not all of them, but some of them. Yes. You find that leadership come to them, and this has no benefit to anybody. It just destroys enterprise of people. Iwacho wach maber ahinya engineer.